chiel to chakre mana ndama chiel. Aparo ndama manyogo nyoro en ndama maduong' kabisa e history mar Kenya ka. Jonyuol aneno ka nigi siso kendo jonyuol temo, nyithindo owuok kendo nyithindo mor gi program ni. But aparo ni ikruok marwa kaka piny wajni kod sirkal ema neno kanyo no chalo gima bro leto wa down matin. Nikech king'eyo mos nitie gik manye waparo onego bed ni by now oselosre. Kaka koro pesa miywago ni onego bed ni ka sirkal owacho mabende en gima kare ni jonyuol ok onego chul gimoro amora ne somo mar masani ni ma somo mar level mar junior. Mano gima kare kabisa, but gima timore ni samoro pesa pod olewo kaka pesa monego bed ni wachni capitation grant mar monego bed ni ore sikunde 15,000 pod olewo. To kolewo ahinya obro chacho jopuonji nikech koro samoro ok ginyal yudo thuolo mar chako nyiewo kata loso gik moko monego gilosi mondo nyithindo some yo makare. Gima kendo aneno ka bro chendo ni by now jopuonj nitie mane osechako guide nyithindo gi. But I think ni jopuonj manye onego bed ni bedo deployed kata assigned to kamoro pok TSC otiko process no. Aneno ka pod iwacho ni joma timo application pro dhi mbele gi application, which means ni sirkal nyodwa leo gi ikruok mare nikech inwang'o ni pesa pok ochopo e sikunde gi, jopuonj pok gi assign moromo nikech ng'eny jopuonj onego bed gito sure ni jopuonj ma gi assign kata ma gigole primary level kadika moko ginyalo gole secondary level to gimoro mokaw manyien ndiko masani ni ka gidonjo chon makabero joma no yudo